Yeah. Mwalimu Kidegi bende koro nitie digni weche gi ma capitation kata chiwo omenda e skul koya piny owacho mamalo. Ere migao mar Kuppet nitiere godo. Ang'eyo ni jagoro mar riwruogna bende kedo ne ratiro mar ng'iyo welfare kata bedo mar jopuonj ni kare. Ere migao ma untie godo e wach ma kama? Ere kama udonje? Gima timore e capitation en ni kaka wan kaka jopuonj wan be wan stakeholders mag education. To kendo o affect members wa. Gich kasama capitation okochopo e school maber to ginyo inyo members wa. Gich members wa ema idwa ni mondo chalo mondo tima amusa kind of miracle. Nigi kao luth gichwado kidi mondo ogol pi. Koro mano endo en gima kelonwa tabu. To emomiyo wan koro koko mwagoyo mwadongo ni ogol pesa ma iyudo ni thothne ni ka ok wago koko to capitation money no endo jo ministry oling' aling'a. Nikech jotel mar skul ok nyal go koko e wach ni nikech luoro mag obvious ma gin go. To wan to koro waonge gi luoro gin gi luoro mar penjo nikech gin gi luoro ni ginyal ng'ato nyalo wuok ma migi kum nikech mano koro gichalo gima gigoyo sirikal ma gitiyone. Koro mano emomiyo wan to koro kwa luor ni mondo wapenji ni to haki mar Kenyans ere ng'ama nyalo chung'ne. Nikech gima timore malich kende weche mag capitation. Ing'e ni capitation en gima okale bunge. Ni maendi Kenya biro bedo gi ni wa support education. To jochung'wa manie bunge thuolo ma gin go gen thuolo matin ma kinjo ka gigo koko ka giluongo minister mar education kata cabinet secretary of education e committee meeting ka gigo koko kanyo. Pok awinjo chieng' ma giwuok ma gidhi e bunge ka gigo koko ni pesa pok ogol ne skul. Koro miyo wan kaka joputelo ni jopuonj nikech members wa ma hinyore e yor delivery e implementation mar education programs koro nyaka wago koko. Koro koko ne wantiere go. To waonge go official entry e golo pesa mar capitation mondo water. Koro nyalo mana go koko. Wanyalo mana go koko. To bende useluonge twak gi migao no